Ero iwinjo ka wendo so wacho ni at least sani kwe nitie to kane okaw wandai to kaw nyaka mbadi to kete sirikal kacha ni yes ni mage gik ma koro nyalo wacho ni Nyanza se yudo motegna ahinya. Ing'e jogi onge vision mar Jakom. Vision mar Jakom en man to intiere Jakom ne en mar kelo kwe gi keto Kenya mondo obed maber bu president bende tiek tamne with a view no ka president otiyo maber jopiny will advise. You understand? Jowagi to celebrate. Iwinja ting'ene no celebrate nikech ng'acha luonge gato nitie ka gibedo. Ing'e gima timore ma jogi wacho kae ni. I'm very clear on what I'm saying. Gima dagi en wan okwarango luo kende. Wan warango Kenya mangima kaka ODM. Mbadi kotiyo maber. Odhi medo wachia countrywide. Nene ka problem nitie jo ODM nogolo ng'ane bogero Kenya bu Kenya betie. Kaka sani wawacho ga ni sirikal mane washia gi Kibaki took Kenya somewhere. Iwinja nogolo Kenya kamoro botero kamoro. Jo wagi ting'eni nitie kaka gidwaro gik moko. Koro wedwa celebrate. Onge kaka inyalo wacho awinjo kiwacho Ndini Nyoro ka. I don't think Ndini Nyoro nolando chiemo e Kikuyu na timo no magma. Gigi nyowok mana bang'e kosowok ikom. Eka ji realize no joge karo benefit. Ngeche no nindi lowo to gero thurgi. To wambe nitiere kaka jowa masani nitiere ye kanyo bende nyalo timo gik ma ket kod mana timo. Ema wacho okine kambadi nyote maber. Through his ministry nyos lot ndara ma probably ndara manegero mboyo gero only at the pre-independence time. Manyoro Kibaki mabende mochwale. Kibaki actually manyogere maber. Manyoche nitie. To mbadi odonjo kachi na good way. Botime. Gima dagi. En jo ODM moko. Kama nche wasogero constituency manche wasogero. Wanyalo yowo. Kagi neno wa benefit mologi to ginto gibe negime wakura mumi wachopu kama wachope no. So my basis enia. Endo ko uwebelanta yene. Kechendo oja ordino. Gin go debe no president. Mana yego kabisa. Ini uwo kabisa. Kendo uwo mutegno. But one kanyo ODM tachakuwa beri ki skill marwa. Iwinja. One kanyo ODM tuwani ki skill marwa. One wangu meshas mawa. One nitie kama kuwa giki youth. Tunyakuwa re-evaluate. Be wari ngo jo Kenya kare. En kumane makuchopo to ubo bedo ka kuru evaluate kuringo gi jo Kenya makare. No, mane magi kik makuri neno gi. Ineno kita sani budget ni. Poko some. Poko wange no ang'ong muketi. Gik mane oche wa yuakne ka. How is it? Nikesa anyway angisi Joyce. You can't tell me things are good. To gik manche waso achieve matindo tindo. Kaka free examination fee. Manyocha miyo nyithindo this school has now been taken away. Iwinja. I would want our MPs to go and talk it over. Mondo mbadi uthio uwo president. Mwise jaduongi nitinye wache. But warange kakua kiti. Iwinja. Mondo nyamudhi yericha. Bendo yudu chance. Nike papas maru wanene. Watiek gima ne waedo independence. Nwatiek ofuo. Wabedi gichiemo. To wabedi go subtal maber. Iwinja. Magi gik maparo ni jo wamani broad-based gi onego tim. Giwachon president. Want to theory mwabiro go ka ODM. Mwabene wani go free education. To maru watu wacho magma. Iwinja. That is when wabiro bedo jo mati mugi moro mwinjire. That's why I'm saying na I would expect ni gik mwatimo moko mwagoyo pinygi. Magi to dhia nyime. In ngama no ng'e ni gero. Ni winje chiemo kane walando manjicha igero noa Nyakach. Ogine Nyakach Ahero Road. Ni winje kwa biro lando kane no kete pesa. Ene gima ne Jakom negotiate below the belt. Iwinja. Koro gigi inyano moro gimina no ka weda nega kani. En gino moro en kech koro ochal ngama wa fulfill kama nentie. To one conditions mane sirikal nitie momiyo ne wabiro. Wane wadwa konyo piny. Ne kwan jo by the word per se. But kane piny kethre, we were called in to save it. So Joyce gimatimore, I still advise ni gik ma treasury timo through waber. Gik ma budget committee timo through waber. But wan watiuru ma jo Kenya neno wan watiyo wagero Kenya. But korwa kone twatimo gik wamiyo malongo. Kikwa kiti gima kwa dhigo Irani. Tene mwa wachi nikech nitie jok mobet kamoro ma wacho ngacha wachango tiloko ne. Kanyo wabro dware kura, wabro yudo.
So gigi nyakwaranga kwa player wa politics. Iwinja an mane makwayo weda to yieni mondo wuon ke jenza ko wuo to kuyo ng'eno mane ng'atwa ang'eni nitiere gima weda dwa medo kanyo kata kamano we wadhi ir mheshimiwa Jared ka intere kaunti ma Kisumu kikwa